Benni tayo piny Kenya kuom thuolo mohew kata mana higni 50. Ang'e ni mago twak mabende kwadonjo sani ok wanyal tieko. Kennedy, in bende onye na pachi kod kod ng'anyo mar lakteche kapok awinjo kuom welo mamoko mango. Erokamano ahinya. And a saddening situation nikech somo mondo ng'ato som laktar en higni mang'eny. And aparo ni wan kaka oganda jo Kenya mistake manwatimo kaka piny Kenya ne en sama no promulgate the new constitution in 2010. No kunego beni wawe laktere ne wa release ne county governments mondo manage. Ok wanyal bet nwatimo dry run gi dakteche jo molony mosomo matek omako sector maduong' gi county governments ma gini osebeda challenge higni kora 12. And aparo ni the council of governors mochung' ne governors onego beni ging'eyo ni gini gisebedo ka githuthni mondo me gi-implement gini higni 12 otamogi. Mana kaka Sonko higa mar 2018-19 noyudo ni Nairobi seche moko ne ran ne bedo tek to nodhi mo oluongo ker mane gidhi ma ginitiate Article 187 mar cessation of some powers and functions of county government back to the national government. Mano inform the creation of NMS. So I would pray ni the council of governors uyeni manage doctors otamogi mondo gi secede that function mondo dok ne national government. Mano wabiro bedo gi ratiro mar track ni to ng'ama nigi nyao e management of the health sector. Another thing madawacho ni doctors magwa bende somo daktari tek kendo ng'eni ng'ama daktari iwacho ni Nyasaye mar ariyo to adiri makende nitiere prayers mag kacha nitie moko ma are very unrealistic. Kinyalo ng'eyo ni nitie king'iyo gimiluongo ni pecking order wantiere gi caps and ceilings SRC manyiso ni ng'ato ka chamo salary to nego beno odonjo gi entry point and kanye e public service to tiyo for how long to nego beno dhi job group mane to nego beno earn pesa di. To king'iyo across the board mar public service iyudo ni a principal a chief principal officer chama 200,000 gi wiye. Then daktari modonjo nyoro mo university nyoro according to that prayers dwa chama 250,000 to mangat mose an ositiyo ose an service and experience of a period of time. Talking here the basic line gitegi nigi degree. Erokamano ahinya. Fatuma ka jaod bura pacho ka in bende winji pachi ka luore koda ng'anyo mar lakteche nikech ng'anyo ni chakre na chak dwe mar 3. Chal ka gima pile ka pile en gi lokruok mopogore opogore sani. Iwinjo kanyo no gai mar obila bende wacho ni lakteche kik ng'anyo. Wira gisebedo ka gikelo kada na ruchruok mag wuoth e kinde mamoko.